erokamano janeno mar LTN. Agone Nyasaye erokamano mochako loso thuolo mondo achak awuoye kodi e studio ka. En okinyi majaber ma Nyasaye olosona to chako losoni. Omiyo kapok adhi mbele adwa nafulra ni an nyinga iluonga ni an Pastor Agustino Omedo. Aja Kisumo Kogony ae but skul miluongo ni Koro Gonda. Ajal mowar kendo janeno mar Yesu Kristo. Alemo gi kanisa mar duond warruok kod chang. E piny Nairobi ka ayudora e gweng' ma Lakisama. An e bwo Bishop Barak Odoro. Erokamano ne jatenda ma ero gi chunya duto Mama Winnie Owiti, Dr. Winnie Owiti. Nyasaye mondo ogwedhi kamoro amora ma intie. Erokamano ne jololo TV bende momiya thuolo mondo mi ayal wach mangima, wach manyalo gonyo mama moro, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata kijana moro motwe. Nyasaye mondo ogwedh Lolwe TV. Janeno, thuon wach ma kawuono da wuoye wacho ni nyalore kuom yie. Topic kata thuon wach ma da wuoye wacho ni nyalore kuom yie. Adwa ni weye gimitimo dakika matin, imiya thuolo ni samoro wach mayalo kawuono nyalo loko ngimani kendo nyalo timo gik madongo, ok ni nyalo, dhi loko ngimani. Omiyo weya ni gimitimo dakika matin, aito ang' walam kodi Nyasach polo. Kapok adhi mbele, adwa ni kul wiyi mondo weche duto wakete lwet Jehova. Agoni erokamano Nyasaye, akawo janeno ni akete lweti. Imiye winjo matut mondo injili madhi yalo kata weche madhi puonjo olok ngimane kendo timne dwaro mar dhod chunye. Alamo ka an gi yie ni isemiye winjo e nying Yesu ma jawang'. Janeno adwa nadhi kodi e Mariko 5:35. Wach mada wuoye awacho ni nyalore kuom yie. Mariko 5:35. Wadwa neno jal moro mane wuotho gi Yesu. To kata nowuotho gi Yesu kamano, to jachien ma jajuok ma jaango wete nobiro monego nyare achiel mane tuo. To nitiere joote moko manowuok e ode, nobiro ire, oyudo kowuotho gi Yesu, to negikelo negative report. Yani report marach mar tho, to giyudo ka ng'ani wuotho gi Yesu. Okinyi ma kawuono ni nitiere wach ma simple ma Yesu nowacho ne jaduong'ni sama joka nokelo negative report. Tiende ni luongogi ni joote, negikelo negative report. Kata kuonde mwadake nitiere joote. Kata kuonde kanisni mwadhiye nitiere joote. Kata kuonde mwatiye nitiere joote. Yani joma biro gi negative report. Ng'en gibiro ga gi ripode maricho. To nitiere wach ma simple ma Yesu nowacho ne jaduong'ni. Kane gikelo ne Jairo wach ni Jairo nyari osetho. Omiyo koro ere gimomiyo ichando japuonj. Ta awuoro Yesu ma kata ng'ato kelo negative report. To nitiere weche ariyo kende ma Yesu nyalo wacho. Ma Yesu nowacho ne Jairo. Ma en bende biro wacho ni e studio ka. Gin weche ariyo man gi teko. Omiyo chikiti mos mondo iwich wach Nyasaye. Awacho ni kuonde mwantie gi nitiere joma nigi negative report. Nitiere gima ng'ato samoro osedwaro ndalo mathoth. Adi nitiere mama moro manena kasani, kata jaduong' moro, kata nyako moro, kata kijana moro manena, mantiere wach mosekale ndalo mathoth. Koro joote kelo negative report, ripode maricho ni ok nyalore. Ta an kamonda wachni ni duto nyalore kuom yie. Mai momiyo wacho ni thuon wach mawuoye wacho ni nyalore kuom yie. Omiyo we chandori gi weche joote. Joote osemiyo ji ok nyal yudo gik ma gidwaro e mbele Nyasaye. Kendo jaote nyalo duoko yie ma in go piny. Tiende ni joma kelo negative report. Mai momiyo sama ne giyudo ka Jairo wuotho gi Yesu, to gikelo ne Jairo report. Ni winjo Jairo, kik ichand japuonj, nyari osetho. Joote gi kia kata wuotho gi Yesu. Joote gi kia kata wari. Joote gi kia kata ni in e kiwango machalo nade. Gin jachien donjo kuomgi to gikelo negative report.
mondo giduok yie ma in go chien, to kawuono biro lamo gi ng'ato. Omiyo ndiko mar Nyasaye wacho niya, kawane mumbi. Mathayo 5:35 wacho niya, kane Yesu wuoyo, joote moko noa e od Jairo. Ka Yesu pod wuoyo to joote gi othinyore. Gia e od Jairo. Ma ginyiso Jairo niya, Jairo, nyari osetho. Koro ere gimomiyo pod ichando japuonj? Tiende ni negikelo negative report. Jairo wuotho gi Yesu. To ok gidewo kata Jairo ne wuotho gi Yesu. Ibiro winjo kama jogi. Sama Yesu nodonjo e od jaduong' Jairo, Yesu noyudo ka gikok kendo giywak. To jogi ok ne ywagi. Abiro somo kodi mondo iwinj ni jogi ok ne ywagi. Jogi nokelo negative report. Ne gigone Jairo sibuoi. Nini iwuokori ni wuotho gi Yesu. Da koro ere. Ingeni kata ntiere joma inyalo wacho ni to milamo ni dakane ka Nyasaye osetimoni. Muma bende iting'o. Kanisa bende dhi e Jumapil ka Jumapil. Kata chieng' Sabato ka Sabato. To dakane kosetimoni. We chandori gi weche joote. Nitiere wach ma simple ma Yesu nowacho ne Jairo. Owacho niya, Yesu ne ok odewo wachgino. To nowacho ne Jairo niya, Jairo, kik ibed maluor, to bed mana gi yie motegno. Ne giwacho weche ariyo kende. Be ok gichandore gi joka. Sama joka okelo report, Yesu ok openjogi ni chung'ane uru. Wacho ni nyathini otho kanye, otho dala koso otho osiptal. Be ok gipenjo ni chung'ane uru. Ang'o monege? Corona koso malaria? Wach ma Yesu nowacho ne jalcha, ne Jairo. Yesu ok odewogi, gin to gidhi adhiya. To Yesu wacho ne Jairo, ni winjo Jairo siepa, kik ibed maluor, to bed gi yie motegno. Weche ariyo man gi teko. Kata kawuono nitiere jal ma osemanyo tich. Ndalo mathoth to ok oyudi. Joote nyalo kelo negative report. Magi wacho niya, kata wan bende ne wasemanyo tich. Tindo tambo mabet abeta. Ginyalo wacho niya, kata wan bende wan gi degree kata master kaka in gono. To ka koro wane mane wase apply it. To tich notamwa ok wayudo. Dogineno ka tinde wabet abeta. Ere. Afadhali beti ok nyalre. Ginyalo wacho niya, kati nene manyo, wan bende ne wamanyo. Mwagolo nyaka soya. Ito eri manyo gi lweti nono. Watu nwagolo nyaka soya jowadwa. Wachni nokotimore. Akia tema, akia kata mari ibiro timore. Iwinjo, an kamona wachni niya, weri gi weche joote. Winji, weri gi weche joote. Wach manyalo wachoni niya, kik ibed maluor. Chunga motegno. Mondo ine kaka Ruoth Nyasaye kelo tich kawuono ni. We chandori gi joma osekelo negative report. Mae wach ma simple ma Yesu nowacho ne Jairo. Gin joma nyalo duoko yie ma in go chien. Kata isemanyo tich. Iwinjo, kik ibed maluor, to bed mana gi yie motegno. Ing'en tiere yie moko mayomyom. Ma ka jaote okelo ni report, to nyalo yiengi mi winj kiwuok e wachno. Mi wach ne jowadwa, gini en adier. Iwinjo, Yesu dine chandre. Jairo dine chandre gi joka ma winj wach joka. Nyare dine okuchier. Nikech ibiro winjo mumano kaka dhi mbele. Samoro ng'ato nena ka, mosebedo matuo ndalo mathoth. Magise wacho niya, be ni changi. Yath, tindi se muonyo, lokruok onge. Iwinjo ka be ni changi adier. Ka daktari emane osetimoni, ka daktari emane iseneno mathoth. Ma daktari nokoni ni yani, en tuo kone. En tuo kone. Opieje lakini tuo kone. Bende ginyalo wacho niya, ka tuo ma sukari bi, to ine mayudi. Ka tuo pressure bi, to ine mayudi. Ka wich bar bi, to ine mayudi. Mi wach ni yani, magi wach ni ya, iparo ni biro chango. Ka wane mano miwa, wanti omiyo mana yath ma konwa ndalo. Iwinjo, we chandori gi weche joote.
Ka lek maricho bi to in. Ka tuo mar choke mar remo bi to in. Matini se wacho ni tuona ni jowadwa, ji wacho adier, gini okane dhi koda, gini dhi go koda marach kamarach. Samoro isedhi nyaka osiptende, change go tamore. Ji wacho ni jowadwa ng'ane kata itero osiptal, to ok wane, gini osechame ndalo mathoth. Iwinjo, an ka mondo ajiwi, we chandori gi weche joote. Wach ma Yesu nowacho ne Jairo, ni Jairo kik ibed maluor, to bed mana gi yie motegno. Kata kawuono, kata iwinjo ka tuo oseketho dendi, ma ji osewuoye, we chandori gi weche joote. Kata kawuono, bed gi yie motegno ni Yesu changi. Wawuoye gi ng'ato mawacho adier ni pastor, kare yie kelo gik ma onge mabedie. Yesu nowacho ne Jairo ni kik ichandi gi jogo. Kata gisekelo nega report, kik ichandi. Nikech joote nitiere nyaka kuonde mwadake. To kawuono awuoro Yesu majat simba. Aluonge gani osipla saro sule mar okinyi, aluonge ni chieng' jamoto. En ka obiro timo ne ng'ato dwaro mar dhood chunye. Chieng' moro, timni neno moro, jal moro nogona simu e piny Nairobi ka. Luoro nosegoye ka jachien oloko jaode neko. Oyudo ka jaode koro konyuol nigi dweche 3, olokore janeko. Koro luoga mondo mi adhi alam, nokenge nadhi lamo ne janeko. Sama nadonjo ayudo koting'o pala lwete, nyathi bende oketo piny. Chuore luoro nosegoyo. Tawuoro Nyasaye ma ka ng'ato orwako yie, to yie kelo gik ma onge mabedie. Sama nadonjo, awero wer moro machiek tabedo piny. Janeko ng'iya tang'iye. Awacho ni somna uru Mariko 5. Jal moro mane janeko. Andiko wacho ni nodak Lang'ata, nodak kaburini. Ochamo wiye joma tho to ng'olore gi kite. To kano romo gi Yesu, osipla saro jakondo mola. Dikolero ni jochiende noringo modonje gurume. Mane muma mana somo. Taneno ka janeko ng'iya tang'iye. Awacho ni kawuono chuje mag neko. Kauru misike umando dhi. Majalcha nobedo mangima. Kata kawuono akeni ng'ama wacho adier ni pastor, yie kelo gik maonge mabedie. Chuore noluor, to Yesu nowacho ne Jairo ni Jairo kik ibed maluor, to bed mana gi yie motegno. Akeni ng'ato be winjo wachna ma wacho adier ni pastor, kara duoro ni yie kelo gik maonge mabedie. Samoro gisewacho ni ino kinyal ting'o nyathi. Adier gi wuoyo. Giwacho na adier temo, to bende tindi isetemo mondo inyamegi, isetemo. Ka yath bende isemadho. To kawan bende ni watemo motamowa. Tinde wabet abeta. Adier samoro king'iyo, siptal isedhiye. Adier samoro, osetimni nyaka operation. Nigolo growth, emomoni ting'o nyathi. Adier king'iyo gini, to jogi wacho ne jowadwa, tinde bende isetemo nyar wegi. Kata wan bende nwatemo jowadwa, wan tinde wabet abeta. Adier samoro kata ng'at midak godo, owacho adier ni an tinde asetemoni. Gini kotabore, kabeto kwawere, nikech temo to wasetemo. An kamondo wachni niya, we winjo weche joote. Joote nyalo duoko yie ma in go piny. Mama kawuono winjo kerwako yie, to nyathi yudore e yor ono. Akani ng'ato be wacho adier ni pastor, awinjo wach Nyasaye. An kamondo wachni niya, kik ibed maluor, to bed mana gi yie motegno. Kisomo Samuel mokwongo kare 1, jar moro kanyo maniluongo ni Ana. Ana ne onge nyathi. Omiyo yiene noseyanye gi nyieke ma Penina. Weche ne tek kodgi Ana, nyafanuel. Nochomo kany, kama nochom notame. Tawuro chieng' moro ka Ana rwako chir. Owacho niya, gini osedhi ndalo mathoth. Adwaro jadolo mondo konya lame wachni. Omiyo nomanyo Elkana. Ana nowacho chunyo ni Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto, ka in ne chandruokna, miparo an jatichni, ma wiyo kowil koda, mimiya nyathi ma wuoyi, to an achiwni godo. Samuel noyudore. Iwinjo kata kawuono, kik ibed maluor,
to bed mana gi yie motegno, nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Kata gisewacho ni tindi semanyo dichuo to kiyudi, adier king'iyo ngimani, giwacho ni yane wan bende ne wasetemo jowadwa, ne wasetemo temo to wawuok. Osiepa, iparo ni in bende nyalo ka gini notama mawuok. An tinda wuotha tinda loko ta chiemo, bende adak maber maisha London. Ng'amo ng'isi ni maisha London tidak kendi? Adier ginyalo wacho ni niya an bende kaminena ni an gi nyithindo 3. Mago joote koro bedo piny, un kod gi joote. Wach ni an gi nyithindo 3, na temo mawuok. Iwinjo osiepa, na wuok. Iwinjo kata in to koro in ma in ga 4 ni iparo ni nyalo tedo, iparo ni nyalo chaki dog ka tedo adier. Ka an watemo to notamowa. An tinda loka ta chiemo. Iwinjo an ka mondo awach ni we winjo weche joote. Kata obedo ni weche no osebedo kodi matek. Kan ka mondo awach ni nyalore ne ng'amo yie. Nyalo wacho ni odwa an tinda onge geno na noserum. Ka koro nyiminega maluwe manosedhi tedo te an tinda bet ok anyalore. Iwinjo nyawegi ni in bi chaki duoko ne jowada, kata an be nyaka maluwa nosedhi tedo. An akia gima timowa. Beyo to buwa beyo ndi. Ipano osiepa ang'o matimowa. Iwinjo jachien kia kata ber ng'ato. An ka mondo awach ni kik ibed maluor, to bed mana gi yie motegno, nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Ibiro yudo ng'etni e yor ono. Wawegi ng'ato mawacho ni pastor, kare an ma yie na joote no oseduoko piny, nikech joote gi nyalo mondo yudo gimidwaro. Nyako moro chieng' moro biro na ira ong'isa ni pastor, an minwa wacho ni ok anyal dhi tedo. Atimo ni neno madier, nikech nyiminega nosetedo. An koro minwa nowaya e lwet nono. Aonge kwe. An tinda adaka Nairobi kaloko, to kata ala no bende ok dhi maber. Tinda adaka. Na anyise ni winjo, adwa ni manya mondo alam kodi Nyasaye. Nikech ondikie muma mar Zaburi 107 kare 4 ni jomoko no baba e thim ne ok inyal yudo mier ma ginyalo dak, kech nokayogi mariyo nologi migeno manigi orumo. Andiko lero ni to kane gin e chandruok kamano, to ne giywak ne Nyasaye mondo okonygi mi ogolo negi e chandruokgino. Ne otelo negi e yo mochikore tir nyaka ne gichopo e dala ma ginyalo dakie. Nyasaye dwaro mana yie kende. Kawuono ka ng'ato orwako yie, tawinjo ka yie biro timo gik ma onge mabedie. Mae wach ma Yesu nowacho ne Jairo. Adier samoro kineno ohala tinde giwacho ni jowado, ineno kata wan bende nwasetemo. Ineno ohala matini liethorieno, wan bende nwateme, to ka wan ema nok wanyal ma wapodho, to koro in ibiro nyalo. Owacho ni adier, ineno kamiketi omenano, iwinjo kamiloke omenano, iwinjo kamiloke rechno, iwinjo kamikete lewnino, iwinjo kamikete gik minene lokono, wan bende nwateme, to kata ng'ama ne nyiewa ne onge. In iparo ni ibiro nyiewi, tema nyawegi. Awuoyo weche joote manyalo duoko yie ma ng'ato go ni piny, ma ng'ato nigo ni piny, mok nyalo yudo gima dwaro. Ginyalo biro ineno kaminene yawe dukano, wan ema wakuongo epo. Kaminene kete mpesa no, wan bende nwaketo. Kaminene ya hardware no, wan kata ng'ama ne penjo giwa ne onge. Owada tema. Iwinjo, ka mondo awachni ni weri winjo gi weche joote. Joote nyalo duoko yie ma in go piny mikos yudo gimidwaro. Ginyalo ng'isi ni wan bende ne wan gi yie dhi e nam. Kata mitokni mineno ting'o ji, wan bende nwaringo godo. To ka wan ema magwa wamoche, to in ibiro nyalo. Ani tema. Iwinjo, an ka mondo awachni ni we winjo weche joote. Joote nyalo mondo Jairo dine winj weche joote. Yesu dine kochiero nyare. Iwinjo, kata wala manosalwarni, kawuono winjo kabiro chung' kendo. Joote joma biro gi negative report maricho, manyalo duoko yie ma in go piny. To kawuono an ka mondo awachni ni nyalore ne ng'amo yie. Kijana moro biro ira, ong'isa ni pastor, an nayawo hardware, nayawo mpesa. To mpesa nani ema jokuoge ne neno. En ikwale dwe ka dwe, mana loro. Ma ng'ato nong'isa ni neno kamilore ni an bende notame momiyo na loro. Iwinjo mano ng'ano. We winjo weche joote. Kata kawuono awinjo kanyalore. Dier ng'ato wacho ni pastor, kare yie kelo gik ma onge mabedie. Kawuono yie biro miyo ng'ato gima dwaro. Adier samo nena ka giwacho ni niya, ginyalo wacho niya, ka wane mane wakendo,
To mon nowewa. Ibiro nyalo. Omera mon jela. Weri godo. Ng'amo ng'isi ni mon jela? Iwinjo ng'amo ng'isi to marieko mar jachien. Unyalo biro gi negative report. Mowach ni jowadwa ka ane mamaga noting'o nyaka gi got. Ito ero mari no pod un mana gi koko pok oting'o. Chieng' mane oting'i. Hey, an kama nawachni we winjo weche joote. Unyalo biro kong'iso ni an tinde an kadwa keto to chunya chida. Akia kata gima tima ng'ato nong'isa ni mon jela. In ng'amo ng'isi ni dhako jela. To ne kia muma. Ni ng'ama yudo dhako yudo gima ber en gi approach Nyasaye. We winjo weche joote kawuono nyalore mowacho niya kik ibed maluor to bed mana gi yie motegno kendo biro ng'et ni e yor ono. Kata gisewacho ni jowad an maga nodhi moting'o misigo. We deuri gi weche joote. Abiro lamo gi ng'ato mowacho ni pata kare yie kelo gik ma onge mabedie. Samoro en ka owacho die ni an mara nasetemo kong'o jowadwa kong'o rach. An asetemo makong'o miyo na wuok e ndowa. In bende tema in igona baka ni mari madho. An bende akia. An nochuna mawuok. Mago weche joote. Adier samoro nyalo biro mwach an asewuotho ne mara asewuotho ne wuotho kamata asewuotho. Gini otama betinda lamonde mabole. Nochuna ma antinda daka kama. Awuoyo weche joote. An kama nawachni ni nyalore. Unyalo biro mowacho ni jowadwa mari ni tek. Kakoro an mara stress nomiyo. An kanotamata wuok nikech an gi stress mokanyal. Ng'amo ng'isi adwa ni kawuono winj wach Yesu. Winj wach Nyasaye. We winjo weche joote. Atim ni neno moro chieng' moro mama moro biro ira. Ne en mama mowar. To chuore kowar. Ong'isa ni pastor ja oda madho kong'o. Nang'ise ni bende okomadh no ero. Marieko mar jachien. Kech ng'ato ok madh no ero. To ng'ise ni iwinjo mama kawuono da mi yath gi tiende. Ok yath na mi tidhi keto ne kong'o. Yath adwa mi Yesu tada puonji gima itimo. Nang'ise ni winjo kawuono ka jaduong' obiro. Iwinjo kata oduogo sa 7 kaka oduogo no. Yawne dhoot to kodonjo. Lamne to kiselamone terne pi luok to kiseterone timiye kuon. Mama no nong'isa ni an pastor an ang'ise ni in timatima gima wachoni. Pastor kane ojoga. Ang'ise ni tim ibiro neno duong'. Mama no nodhi tok lamone to dhi kodhi to chieng' no kade chuo biro sa 7. Otimo gik mana wachone. Kosetimo to chuoro chich. To kiny kadok kamo gimethega. To wacho ni kawuono aneno gimoro oda. Akia ni jaoda cha. Akia ni mama ne dwa weya. Nochuno dichwo ni koro madho kong'o matin mondo dogo dhi opim go mama cha. Ni to mama cha ang'o matimore ngimane. Ing'e ni Nyasaye miye rieko mana puonje. To ng'ano chieng' no madho matin adier. Modhi pimo go mama cha. Ni to ang'o manyo neno nyoro. Mama ni dwa weya koso mama ni pimo wiye. To koduogo to mama no ng'ise niya. Kecho madho matin. Ni to to tinde aneno ka gini lokore ang'o matimore. To mama no ng'ise ni kawuono wara nyadiriyo. No wari adier. Owari adier. Gima nye timo na nyoro mechake. Owari adier. Ta adwa neno pastor nino. Pastor nino nga. To ng'ise nyinga. To ng'ano mi appointment. Sama na dhi e ode. Chuore no war mowe kong'o. Itiger kapilo matindo. Ng'amo ng'isi to muma moro ndiko niya. Apani ene ngeche 25 15. Ibiro somo ngeche. Wacho niya. Ni kiori mos gi weche mamuol. To inyalo loko kata mana chuny ruoth matek manade. Lep mayom bende nyalo turo chogo. Samoro ginyalo wacho ni kwe tindi sema nyadier king'iyo kwe. Otamore bete ot. Adier ginyalo wacho ni jo kakoro wan bende nwatemo. To kwe notamore muwa wuok. Ibiro nyalo tiji dichwo. Daga kendi. Nikech isewinjo weche joote. Adier samoro nyalo wacho. An bende natemo. An nadak. Mana kaka ng'ato sitting room ng'ato ninde bedroom. An notama mochuno mawuok. Tindo kanyal. Iwinjo an kama na wachni we winjo weche joote. Nikech joote gima nyalo konyigo onge. Joote nyalo duoko yie ma in go piny. Ginyalo ng'isi niya ka ot to wan bende nwatemo.
nwachako nwagedo to ot ochope koro ok nwagine. In pani mari ni biro tieko. Ka an bende no atemo mondo mi wagedi no tamowa. Tinde wagero malito siko. Mari ni biro nyalore. Iwi an kamondo wachni ni we winjo weche jo ote. Nyalore kawuono Yesu no wacho ne Jairo kik ibed maluor to bed mana gi yie motegno. Samoro en nyombo adier misepango tok temre. Chuori wacho ne jowadwa an tinda kia gima tima. An ngeni kachuo de chu an nawe nikech mara no tamore tero dhok. Na adier an bende mara no tamore tero dhok adier. No chuona mawuok kenda wano. Adier ginyalo bedo piny an apango mondo anyuom chiega otamore gini luora ni an bende na temo to tama jowadwa wadaga an ka mondo wachni ni we winjo weche jo ote onge gi teko kawuono Yesu wacho niya kik ibed maluor to bed mana gi yie motegno. Samoro en chieliel ma ng'ato nyalo biro mawachi ni jowadwa ano maya nyaka giga wan bende nyaka kama gede onge na diera an bende gini notimore na an adonga chieliel ka kilunga ni chieliel gino tamora mi chaki wanya diera an bende gino tamora iwinjo an kawuono mondo awachi ni kik iwinj weche jo ote winja wach Yesu nikech Yesu kelo gik ma onge yie kelo gik ma onge mabedie mo wach na diera wan bende nwasomo. Adier wan wawegi skul a klas 7 ini biro tieko gini tek jowadwa an kata college na weyo nikech kama school fees ne nyalo wuoke onge wan dala wajiwe klas 7 ok chop kata form 1 ini biro nyalo okin bende wawage kanyo adwa ne wach ni nyathi sikul ni yie kelo gik maonge mabedie kendo ibiro chopo nyaka university. We winjo weche jo ote to dhi mbele kowacho niya bang' mano Yesu ne ok oyie mondo ng'ato odhi kode mana Petro kod Jakobo kod Johana wadgi. Mano Yesu koro dhi e od Jairo to ka Yesu nochopo noyudo ka ji kok kendo ywak ka go nduru malich. Sama Yesu nochopo ibiro winjo kama jo ote gi nok ywagi ne gigone Jairo sibori. Yesu oyudo ka gikok kendo giywak to nitiere wach ma Yesu nowacho ka nodonjo e odno. Yesu nowacho negi niya ang'o momiyo ukok kendo ywak nyathi ok otho to onindo aninda bang'e ne gitolak. Hey, kare jogi nok ywagi ang'o momiyo ka Yesu chopo to gitolak. Kare jogi negone Jairo siboi mae mondo anyisi ni joote nyalo duoko yie ma in go piny to kawuono nyalore ne ng'amo yie. Mago joote to dhi mbele kowacho niya kane giwinjo kamano ne ginyiera to ne ogologi oko duto. Eka Yesu nokawo wuon nyathi gi min mare kod ji adek mane en go ka modonjogo e odno. Ne omako lwet nyathi mi owachone niya Talitha Kumi tiende ni nyako aa malo. Eka nyathino noa malo mowuotho kendo Yesu nomiye min mare. Kare kawuono nyalore joote ka ne nyiero Jairo ang'o miyo ka Yesu chopo to Yesu yudo ka gikok kendo giywak. Mano joote kendo ne gigo nduru malich. Abaro ni ng'e joma go nduru kaliel otimore to ka Yesu wacho wach moro ni nyathini ok otho nindo to bang'e gitolak. Jogi be ne ywak jogi ne nyiero Jairo. Tiende ni joote gin joma nyalo nyieri kendo goni siboi. Kawuono abiro lamo gi ng'ato nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Omiyo yie kisomo muma mondike wuok 11 kari 11 ni yie manomiyo Sara oyudo teko mar mako ich. Wawe yie yaye yie manomiyo mama moro ma iye nosechwer kuom higni 12 no para yie momulo lak Yesu mare mochung instant miracle. Yesu nowacho ni nyara dhi gi yie dhi gi kwe nikech yie ne mosekwoi. Kata kawuono adwa lamo gi ng'ato mawacho ni pacha kare winjo wach yie. Kawuono adwa lamo gi ng'ato kata en gima osesani dano mathoth adwa lam gi ng'ato. Weya ne gimetimo kinyalo wayo bako tibiti mak kata in Mombasa kanyo kata in Busia kata in Loret kata in Kisumu kata in Kakamega kata in Kano. Adwa ni weya ne gimetimo nikech yie kelo gik ma onge mabedie. Kinyalo mako tibiti mak kinyalo go chonge penye te go nikech yie dhibiro kama intieno to changi kendo timo ni gimedwaro. Walamo agoni yero kamano Nyasach loch. Ero kamano ne mamani, ero kamano ne jaduong'ni, ero kamano ne nyakoni, ero kamano ne kijanani, ero kamano ne chiliel, ero kamano nyathi sikulni. Japuonj awinjo gik ma yie timo. Mae momiyo Jairo nobedo gi yie moyo Yesu nochango nyare. Yesu nokode weche ka. Kata mamani manena ni kata jaduong'ni japuonj miye yie motegno
kendo miye bedo gi chir ni gima odwaro isetimone, alamo kan gi yie ni timone e nying Yesu majawan. Janeno mana kaka wacho, bed gi yie ni Nyasaye osetimo. Nyinga en Pastor Agustino Omedo, aja Kisumu County, aigeng mlungu niko gony buto Koro Gonda School, ajal mowar kendo mopong' gi teko mar MALER. Alimo gi kanisa maduondoro kod chang, Voice of Salvation and Healing Church International. Ayudore gweng' mar Kisama e bwo Bishop Barakodon. Ji osekawo nambana moyudo konyruok en piny ka 0726 843941 0726 843941. Nambana machielo en 0750 3834 99 0750 3834 99. Kaw kamano to watudre e sach Nyasaye. May God bless you.